Riwruok mar lakteche KMPDU obuogo dhi ng'anyo chakre tarik 22 dwe ni ka sirkal ok owinjo ywakgi mar chopo kare singo mane gibedo godo e winjruok mar dok e tich. Kaluwore kod jagoro margi maduong' Jatela, KMPDU osewito lakteche 5 thuolo mar dweche 2 mokalo e chudo matin kod koso bedo kod okuma mar thieth. Kaka Simfroz Okinda lero, lakteche go singo bago ng'anyo mar tipo ma ok bichungi kod twak moro amora kopogre gi chopo kare winjruok mano bedo e kind lakteche gi sirkal higni 7 mokadho. Government lies all the time. And all the times This government lies, and that's their nature. Wow. E kidieny mar 2 higa achiel, lakteche ma pacho ka koro chano mar dok e ng'anyo tok ng'anyo margi mar ndalo 56 mane gibago dwe mar 3 higani. Riwruok mar lakteche KMPDU obuogo chako ng'anyo margi tarik 22 dwe ni ka sirkal mar counties kod mamalo kochopo kare winjruok mane gibedo godo kod lakteche ka gisingo ni wang' ni to onge twak mabiro duoko gi e ute thieth. That we may have to sadly proceed on this strike on 22nd of December 2024 if the government fails to honor this agreement. And this time I must insist and say we have no business with negotiation. Now, until 22nd, then you can do your worst. There's nothing worse that you can do to us than what you've subjected our own to. Kane oloso gi jofwambo, jagoro maduong' mar KMPDU Jatela olero ni gisewito lakteche 5 thuolo mar dweche 2 mokalo e wi chudo matin kod koso kuma mar thieth. One of the doctors is a doctor who was overworked at Kenyatta Level 5 Hospital with no pay at all. The other doctor was underpaid and casualized at Kisii County. The other doctor who works for Mombasa County did not have medical insurance and could not get treatment. Since between 2017 to 2024 that you have decided to reduce these doctors' pay by 70%, what has changed? And remember, the economy has been inflating upwards. So why have you changed? Or what has changed really? That you have decided to make sure we do suffer. KMPDU oseyo sirkal mar Kenya Kwanza kuom miriambo makinde ka kinde kod yiero jotelo ma ok ti maber e migawo mar thieth. The national government and the county government have totally disregarded our agreement. It is an extraordinary time where promises and agreements are not honored and they mean nothing to both the national government and the county governments. The ministry being led by an incompetent minister, they don't know why they're there, they don't know who put them there, and they don't know how long they're going to be there. Not even a single meeting, even if the court ordered her to meet and negotiate as she come for any meeting. Juma mokalo KMPDU nogolo lakteche maraga e ute thieth ma pacho ka gima medo ng'iko chenro mag thieth e pacho ka komed kod chochni mokel kod okuma manyien mar SHA. Simfroz Okinda, Ramogi TV.